Machini nyako Ramogi weche manyien makage kacha kokalo Ramogi TV odhiambo makawuono ageno ni odiochieng' mari medo teri makare yudgi yora dimba mokwongo nyako Ramogi alani mondo mi anyisi ni ma e odwa omiyo kamoro amora ma intie to ng'e malong'o ni imedo yudo adier makende kotenore kod weche ma utuch koni kod kocha e weche manyien makage kacha e Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Renson Mule manowal kaka ogai mar jomin buche odadhoge kawuono ka idwaro mondo ler gimomiyo osewito ko buche manomako moko kuom jotelo mapacho ka. Mulele manotiyo apisi mar jatend jomin buche kuom thuolo mar higni 9 ni dwaro mondo ler ka bende onyalo bedo gi chung' motegno e tije ma ok odewo kama siasa ochomo poni omiye lemono. Mulele odadhoge tok wale kod jatend piny Kenya William Ruto mondo kaw kar Nurdin Haji manomi lemo mar bedo jatend apisa mag obila mang'weyo maling'ling kata NIS. You have put it here. I do know they're opening another court. You have said they're opening a court is Lucky Charm. Yeah? Yeah? That translates into ODPP employing a prosecutor and support staff. We will not be able with the current situation. That is the biggest problem we have. They are ahead of us because we don't have funds. We can't move with them. And ideally, for the criminal justice system to move at the best scenario, we must be at par with judiciary. But as it is, we are not anywhere near. As a public servant, we are guided by Article 232 of the Constitution about values and integrity and all that goes with Chapter 6 as public servants. That will be my guiding principle if confirmed by this committee to be the next director of public prosecutions. Kodhi nyime ni apisi mara Attorney General mapacho ka koro wacho ni nok mar okinde e apisi mare mono gi tiyo makare ne oganda jo Kenya. Midhiero mar nok mar okinde ka omedre kod nok mar omenda kowacho ni migawo margi iketo ne omenda matin e budget mapacho ka kato bedo ne gin kod tije mathoth monego gitim ne oganda jo Kenya. Kato bedo ni midhiero okwako gi mathoth kamano bad migawo no osingo mar tiyo e makare ne jopiny kendo ma oler e kinde mane apisas madongo e bad migawo mar arita nego kok gi winjruok marango tijgi mar 2023-2024 e boma ma Naivasha chendo manotele kod Solicitor General Shadrack Muse. Require various services like we require very many state councils to deliver. So some of the departments are constrained. The state councils are not enough. So that once some go out to give advice to various institutions, MDAs, we also have enough who are addressing issues in the office, like government transactions that they require, where they are required to give legal opinions. You find that we don't have enough to do that, because if you remove, like in government transaction department, which really advises a lot on government matters, government transactions, if you take 2-3 to attend to a state department, then it means you don't have enough people in the office to attend to the desk work. Piny wacho mamalo oro ni mondo mi ochung chenro manyien mar siro somo ne jopuonjre mag mbalariany mondo mi otiek moko kuom chandruoge ma jopuonjre kale. Jokanya sekta mar somo e bwo riwruok mar elimu bora Working Group koni sirikal norikni ahinya e keto tim chenro manyien ka gikwayo mondo mi omed thuolo madirom jumbe 2 mondo jopuonjre odonji e mbalariany maonge kod ng'ikruok moro amora. Ginyiso luoro ni nyaka bed ni sirikal ni kod ajenda moro mopondo kama gibiro chiwo thuolo mag chiwo omenda mag hola mathoth kar mondo gichiwo omenda go mag sir machiel kachiel midendo ni scholarships.
oyangore ni atamalo 70 mag jopuonjre pok ondikore mbalariany kod kuonde tiegruok mopogore opogore kaluwore ni nolor lai mar ndikruok mar portal mar board mochung'ne chiwo omenda mag siro somo ne jopuonjre HELB. Gigo duto te ncha ok obedo maler, omiyo nitiere gima luongo ni confusion obedie mang'eny. Koro sani ng'eny nyithindo chal ka gima ncha ok ofaulu timo application no. Atamalo chiegni 70 manyicha ok otimo application no. Koro wakoni kaluwore gi gima sirikal temo timo, nikech atwa mokwongo wakoni mondo mi giket thuolo mar registration madhi mbele ni gimede gi jumbe 2. Mar 2 wakoni pesa moro midwaro mondo mi gitimgo registration cha mondo mi oket thenge ogol oko, nikech idwani nitie registration fee ma sasa ma nyathi dhi ni mondo mi obed admitted, to idwani mondo nyathino ochop wi pesa no. Mar 3 wakoni mondo mi nyithindo gi oyud kaka gikonyore, seche ma gidhi ni gidhi timo registration, wadwani agencies 3: KUPS, Higher Education Fund to gi Higher Education Loans Board obed machiegni mondo mi okonygi fast track kata timo piyo piyo applications go. Jalup gavana ma Kisumu Dr. Matthews Owili koro dwaro ni mondo piny owacho onywand pajo piny kapok ochiw kembe mag rego niang' ma Nyanza kod Imbo mar Kenya e lwet ng'ata ng'ata. Owili okoni kembego diber kawo kodi kuom thuolo malach kuom ji giwegi kaka yor biro reso jopur ma nyingegi osebedo ka olewe puothe. Owili bende omedo ni chal mar thieth e kaunti ma Kisumu sani ni kare, kendo kata yedhe ni e ute mag thieth e kinde ma gigeto medo kuonde mag thieth mathoth e kaunti ma Kisumu mondo kony oganda ma yudore alwora mar kaunti no. Wasebedo ka warito mondo mi piny owacho mamalo oket action kata oti kod paro maleo manowuok e gimiluongo ni Sugar Task Force manotelne gi gavana Oparanya to kod waziri Munya e ndalogo. Kata kamano sirikal manyien obiro manyien ni ok osetiyo gi paro manowuok e ndalogo, nikech wan pachwa ne oketi kokalo kuom ji tetete manochiwo pachgi. Sani koro nyo gichungo kambego mondo mi kik reg sukari. To bende nyono ka wuon piny bende koro sani ochako lawre gi joma bende keto mwandu gi giwegi e weche mag Mumia Sugar. Wan waparo ni gima ber mwanyalo timo en ni kambe 3 manie Sugar Belt mar Kisumu, Chemelil kod Muoroni to kod Miwani, watim gimiluongo ni long term lease, okay, gi joma nyalo keto pesa. Government ok gibe ahinya e timo hala, omiyo nyaka owe joma nyalo timo hala mondo timo hala. So kwanya bedo gi long term lease, obed gi pattern, but mano one of the recommendations mano tim gi the task force, to wanyalo miyo kambe 3 go bedo revive mondo jowa oyud kuma nyalo tere niangi kichulogi mondo koselos kare mondo usi mondo mi the Sugar Belt, the economy ma the Sugar Belt odhi malo kaka ne en chon. Kodhi doe ni doho golo chik ni Nancy Kigunzu ma bende ong'ere kod nying mar oledhi mar madhe Wangara ma itudo kod ohand yedhe mamero ji med dine od ang'ech nyaka biwinj mang'ad bura momakne. Okang' ma kamano kawo bang' jal buche Njeri Thuku tamore weyo Kigunzu gi Rambun. Kanochiwo chikno, jal buche okoni madhe Wangara nyalo rocho bura ma odonyego kendo ok owinjore weye thuolo. Kigunzu yande ne ochwalo kwayo mondo mi doho weye gi Rambun ka owacho ni en kod midekre. Jal buche Njeri Thuku bende otuono Rambun, Eugene Jumba, ma bende na chich e buch ohand yedhe makelo mera. Dono matayo tijene e paw ndeke ma JKIA kata kamano ogolo chik mondo rawera mano ma kod madhe Wangara oter e kar rieyo rawere ma Kabete.
Duol mochung' ne dongruok e alwora mar Nam Lolwe Lake Basin Development Authority ma yudore Kisumu koro chano romo ma dhi timore lai achiel kod romo maduong' mar Afrika e weche mag chal kor lwasi matimore juma manyien e buore Nairobi. En romo ma idhi yuore kod jokanyo mag kauntis 18 manitie e bwo LBDA kendo igeno ni jopiny dhi twak e weche mag bero kor lwasi kaka pidho yien kendo rito yien eno ni midhiero mag lokruok mag kor lwasi odwok chien. Jatatije ka LBDA Wycliffe Ochiaga owacho ni gin kod joriemb ndigni mabiro riembo ka ochimo Nairobi chakre Jumapil kendo gibiro pidho yien e gwenge dho aoche manitiere e bwo LBDA. LBDA rito kauntis 18 maduto yudore gwenge mag Nyanza kod Imbo mar piny Kenya gi Omar Okak. Matimore Nairobi bende tiende ni wakelo summit matimore Nairobi no, wakelo twak ma Nairobi no e alwora mar Nam Lolwe kaendi. So obo chakore tarik 4 nyaka tarik 6 watime e Lake Basin Mall e odwa ma Lake Basin kae. To twak dhi bedo e kind jodongruok mamoko, other development partners, jogo moseyangore kendo moseng'eyo ni rito alwora en gima ber kendo en investment maber e kinde mabiro. Kapok mano timore chakre tarik 4 nyaka tarik 6, tarik 3 wan gi tuke. Achiel kuom tuke ma wan godo en mar riembo ndiga kwa ringo e kor gwengewa kwa kowo wach about climate change to gi climate action. As we know that cycling does not emit emissions in the environment, and that if people adopt cycling as a culture, as we see in other countries, we can reduce on air pollution, we can reduce on environmental degradation. The environmental mitigating climate change, it will take multifaceted approach. There's a need for all stakeholders, decision makers, media, communities, technocrats, academicians. Everyone need to be involved because everyone gets impacted when a climate change strike. Kaunti ma Nyamira bago nyasi mar lam mar 10 mare en jatend kwith mathoth e od bura mar kaunti no Elijah Osiemo mane wito ngimane e masira makoch mar apaya. Nyasi no mano bagi kar chung od bura ma Nyamira kotele kod speaker Enoch Okero mabende noten kod jotich e kar chung od bura makono. MCS ma Nyamira kanyakla kod jotelo mamoko mawuok Kisii bende nochopo e nyasi no ka Osiemo no par kaka jatelo maratego majaratiro kendo mane nitiere kod ranyisi makare ne oganda. Fanya ndugu yetu na kwamba katika ufufuo wa bunge tukaona tufanye maombi siku hii ya leo ili tukaweze kumkumbuka mwenzetu na tujikabidhi katika mikononi yake Mwenyezi Mungu akaweze kutuongoza tunaporejea katika vikao vyetu vya bunge hapo kesho. Mheshimiwa Osiemo was a great leader, and as you remember, during the burial period, he was praised as a good leader. And even today, from the father, from the pastors, and other leaders, everybody has said Osiemo was a good leader, and that's why we are here also to remember him. For the 1 year, I interacted with him as the leader of majority and as the leader of minority. We had a frictionless session in our assembly. For the first time in our history, our county of Nyamira has had no squabbles between the assembly and the executive. Mok mar piny owacho ma iluongo ni Tropical Initiative in Poverty Elevation TIPA ochako chenro mar siro pur mar bel kod pith e gwenge ma kaunti ma Siaya. Jachatije apisi mar TIPA Pamela Opio wacho ni gitiyo kanyakla gi riwruok mar Kenya Agriculture and Sorghum kod pith mar gwen e kaunti ma Siaya. Pamela lero ni e bwo higni 2 chenro ni gisebedo ka giyiero jopur ma gitiego e wi pur kod pith kendo dwaro gi maduong' en ni jopur odak e ngima makare kendo gibed kod arita makare mar chiemo ka gitimo pur e kinde tijegi. Pamela jiwo jopur mondo mi odonje e pur mar bel nikech bel yuto ne ber kanoloso e nyasi mar jopur mano bagi Karemo manitiere e sub county
ma Lego Usonga. Group miluongo ni Siaya Grain Growers Cooperative. Siaya Grain Growers Cooperative no bi watiyo go kamoro achiel mondo ginyis kaka inyalo ti gi bel e yore mopogore opogore. Kanu wuotho taparo neno kaka bel inyalo los go samosa, bel inyalo los go mandas, bel iloso go chiemo minyalo riwo kaka breakfast, iriwe kata galot, mano kata kapok irege. Weri gi nyuka mwang'eyo ga mapile chande. Koro mane gima watimo gi jokamana kaeri, to waneno ka pur mar bel osedhi mbele. Bel en chama kipidho to ok inyal wuokie nono kata ka koth tin to nyaka yudie gima nyathi nyalo chamo e ot. Mar ariyo, watemo bende jiwo puith mag cham kaka bel, cham kaka muogo, cham kaka rabuon, to nikech gigo gin madhi piyo piyo to kendo ginyalo vumilia drought, gidumilia oro ka oro ok. Kendo machielo bende watemo jiwo weche mag pimo lowo, nikech lowo mwatiyo kod sani osewito ndhandhu kendo onge chiemo manyalo support dongo mag cham. Koro wadonjo puro pim lowo kendo ging'e aina mane mag mbolea kata ka gidhi dwaro e duka to ginyalo nyiewo. Agora mogiro kamano kuom keto Ramogi TV weche manyien mag kagi kacha mathoth pod wamedo iko ni mondo wakelni koromo saa achiel weche manyien mag ang'ich welo kaachiel kod saa 3 weche manyien mag oimore. Kamoro amora ma intie med yiero Ramogi TV e kin televisen mamoko nikech kae madieri nitie kendo weche waduto medo bedo kare ka ibede Ramogi TV mar ma e odwa. Nyinga en George Bati, oriti masani.